siasa ron kendo mokwongo ne wakawo ni thuolo ni kadoko no Ramogi TV kamano mar miwa thuolo mondo wawuo gi jodalawa community wa mondo winji. En adieri ni awinjo kipenjo nyamera chien kacha ni donge gini use ka gi siasa. Adwa ni aparni ni kom makero bede ni obede ok en kom mar appointment, en kom ma jopiny mokete to jopiny keti because en kom siasa. Omiyo sama kero dhi kacha siasa to nyaka go number 1 nikech en kom mane momiyo higa 5 wadok ang'o wadok election kendo jopiny yieri. Omiyo siasa en part of kom makero bede ni. Daer mana wacho mana kaka no wadwa chosa wacho chien kacha mani Kisumu ni wakwayo our governor James Orengo ni iwacho go be ni sama ruedhi ariyo yi to lume mainyore. Wakwayo ni oduoki go mare piny mondo oduogi kuom ker nikech adieri makende ni kata en owuon ong'eyo ni pesa moyudo morango Siaya County wuok e national government. Mapo nono ni ker ni obalogo to kata gima do ochulgo kata mana MCS go ema doko yodi iwinjo. Omiyo duoga chien siasa to nyaka go, lakini duoga chien goyo magigogo siasa no bende nyalo miyo ka gichwalo kuonde moko mondo mi nyini dok wadhi wate ni waduto warwako wi wate kako go siasa no krach. But kodok korka development masama koro ker gi Siaya County ne oduoki go mare piny kendo dog kuom ker kacha mondo kwa ker gik ma Siaya koso mondo ker otime nade okonye gi gigi. Adwa nyisi ni kata mana anahero golo mfano mang'eny kata mana Keny ikuongo irado gi nyako muwinjru ka nyako ni osaeri koka koro biro kelo relative mage wetene koro ng'eyi ni mae dichuo matimore nade ma yiero to ma biro mana biro kaka in wuoyi ilombo nyako ni gi kisera emomiyo nyako ni chunye biro lor mondo mi koro kelni wedene mondo koro ni an mae dichuo matimore nade ma yiero. Omiyo Orengo koro nyaka bed jalomba mondo kero timre nade omiwa gik moko kawuok e national government mondo kony jogewa to kokelo higo to higo ni ok bi timore nade ok bi konyowa. Saro nang'eni time tin to e muda mimiya ne manyaka par weche moko daer mar paro ne CS Mbadi ni nitiere ndara manowacho kane gidhi Migori moluwo Bondo to wuok Kamasaga to wuok Ochuna to wuok Bade to wuok Otho noningo be ne ndara no ni lonje dwe mar 2 nyaka sani onge gima timore. Nitiere ndara mowuok Kababu mowuok Masara maluwo madhi nyaka Meuru ndara no rach ma wuoye makunga go wacho cha en ndara mo oriwo Suna gi Nyatike constituency. Mar 2 mawuoye ni ochopo Masara ma en Suna Nyatike kuma wuoke onge gimiluongo ni lam. Mbadi CS no wacho ni gini dhi chakore dwe mar 2 kowuok Masara nyaka Meuru nyaka sama wuoye ni onge gimosatimore. Magi biro miyo emomiyo biro miyo jopiny wacho ni ma miriambo. Omiyo akwayo CS ni giwe keto PR mang'eny gik magi wacho otimre e ground mondo mi jopiny tich mayot kata wan ka kinywa dhi e ground ka korwa convince jopiny to jopiny wacho gik manyo wacho otim to kigibed en PR mar national television to gima timore e ground to timore